Erokamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV dhiambo ma kawuono arwaki ni machiegni yudo weche manyien mag ratil mokwongo higa 2026 nyakora mogi kama bende thuolo mokwongo en mar weche manyien. Mar ariyo dhi bedo twak mar ratil wadhi bedo kod wenda adek. Adhi bedo gi Brian Weke, Omulo Junior kaachiel kod Freddy Kokango. Wadang'iyo ni to siasa mar piny Kenya ochopo ka kuwuok kanye, to kuwuok ka to riere kama chalo nade, nikech king'iyo diponi nitiere okenge moko manyaka keti mondo winjruok obedi e duond bura mar ODM e pacho ka. Dhiambo ma kawuono ne gintie kuonde mopogore opogore. Weche mede nyuolore nyakora mogi, to siasa mar God Kenya bende nitie joma wacho ni gin koro gidwa chiko itgi ne Gachagua ka jatend piny William Ruto bende choro tiende kendo e alwora mar God Kenya. Ma nyisa ng'o ne oganda jokanyanam. Wan gi mathoth nyakora mogi, to mokwongo thuond weche ma wamiyo pek. Huko mbele tunataka kushare power. Baba hakuwa cycle fund. Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Kuku mar tend ODM kotelne gi Oburu Oginga ne obago kampen mar seto i Kakamega e kinde ma Winnie Odinga bende omako chung' machielo e kinde limbe mare Kibra. Sina mbele wala nyuma, tafadhali naomba mnisaidie. Pod wadhi bedo gi nyithindo madhi bedo gi tabu mang'eny. Pod en ywak ne moko kuom jopuonjre madonjo e grade mar 10 tamo ka sirikal to yango ni atamalo 61 osedonjo. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Joma ne timo welding nyandiwo kwamo te. Muchari ya samaki inatokanga kutokana na stima. Johala gi jopiny mamoko ywak ne kambi Kenya Power e wi lal teko sitima ma osekawo dweche 3 koro. Machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien ademba. Weche manyien mag ratil chakore sani. Jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka. Nyinga en George Bati. Machiegni kama chako to ni kuku mar tend duond bura mar ODM kotelne kod ogayo mar duond burano Dr. Oburu Oginga ochako chenro mar cholo agenda magi e kor gwenge kendo jiwo mbi mar duond burano. Tenende ne gichako e kaunti ma Kakamega kama gikete kampen ma otisi ni Linda Ground. E romono kata kamano ywaruok moko ne omienjo e wi laro mbi mar jotelo mawuok Kakamega. Jatend migawo mar weche mag Saga Wycliffe Oparanya kaachiel kod gavana mar kaunti ma Kakamega Fernandes Barasa ne obago rombe 2 mopogore. Kata kamano Oburu Oginga ne okoni giseloso gi jotelogo kendo giyiere mar keto duond bura mar ODM e twech achiel. E kindeno bende Oburu omedo keto ler ni gidhi bedo gi winjruok machielo kendo machiegni ni kapo ni gibiro siro lwedo duond bura mar UDA e kinde yiero mag 2027. Huko mimi nilienda huko kukula kidogo lunch, breakfast. Lakini sikiliza, tuliongea kwa sababu wao pia ni watu wetu wa Kakamega. Mimi niliongea na hawa, na mimi nilikuwa na waziri Oparanya. Nilimleta hapa akuje aseme ya kwamba sisi tunataka Kakamega moja. Kwa sababu nimeongea na chairman Baraza hana neno. Yeye anasema Kakamega ni lazima iunganishwe iwe kitu kimoja. Hii serikali tuliingia kwa dirisha, lakini sasa hii ambayo inakuja mbele sisi tutaingia kwa mlango na tutanegotiate na tutahakikisha ya kwamba tumepata nguvu kushinda vile tuko hapa kwa hii broad base. Hii broad base ni kidogo tu, lakini tunataka maendeleo zaidi huko mbele. Tunataka kuwakilishwa kwa serikali vilivyo huko mbele. Tunataka kushare power.
Nekoromogi podwane motende kod weche mag duond bura mar ODM kama jaod bura mar Yala Winnie Odinga ma en nyar mosenindo Raila Odinga okone ten duond bura mar ODM ni ok noyie thulgi oko mar duond burano ka owacho ni nitiere jotelo moko matemo ywa duond bura mar ODM ataro. Winnie ma oloso e kinde manotimo limbe Kamkunji kar chung od bura mar Kibra kama wuoye ka twak mar enore kama odhi ataro gi chung mar ten duond burano ma otelie kod Dr. Oburu Oginga. Kwa hivi karibuni, kwanza tuko na uchaguzi wa Nairobi. Ya pili tuende hii NDC. Na kwenye hii NDC mambo itakuwa noma. Vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Amnitishi, amnibabaishi. Baba hakuwa sycophant. Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Hakuna siku. Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini ati. Hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bwana. Everything baba alikuwa anasema mbele ya watu wake. Hiyo ndio mambo vile ilikuwa naenda. Unanipata? Haiwezi kuwa hivyo. Sisi kama watu wa ODM lazima tuongee na watu wetu. Lazima tuongee na mavijana. Tuongee na wamama. Pia wazee tutaongea nao. Kausuri Nyakoromogi eni mane en jaod bura marangwe Jojo Nero koni onge winjruok ma duond bura mar ODM biro bedo godo gi duond buche mamoko kaponi gibiro rem tieko pogruok masani temo nyedhore e kind jotende duond burano. Oner ma oloso Mombasa e romo mane obago gi jorangwe modak Mombasa koni tend luo kotelgi kod ker Odungiranda onego bag twak gi tend duond buch ODM kotelgi kod Oburu Oginga kod jotelo mamoko mar gayo pogruok manyedhore e ODM to chutho e kindonagi. Magi owacho ka tend jorangwe modak Mombasa to siro lek mare mar dwaro kom tend od bura marangwe yiero magana 2027. Jaduong' ker Odungiranda wacho kane wane e piny Luo Migori oluong jotelo adek oluong jatend duol ma en Nyikal Mshima Maseme to luong Gladys Wanga to luong party leader Oburu Oginga to gibed piny gihakikisha ni chama ni okungo tegno e piny Luo. Kose tegno to jok mosebedo ka ungo walwedo ka biro bedo gi thuolo maber mar ungo walwedo. Sani ok esa miriembo ji e chama. Sani sa mirwako ji mang'eny ondonjo yango chama. To niko piwacho ni joluo bende joma riek. Rieko waniema mondo nego ne sani. Mondo ng'eni kata ka jakom onge to pod wanyalo unite kaka joka ng'ato. Kausuri Nyakoromogi wadonje weche mag somo kowere kod mag siasa. Migao mar arita koro yango ni atamalo 61 mag jopuonjre mowinjo bed ni donje grade mar 10 osedonje e sikunde kendo gidhi nyime kod wuotho e dhot ka dhot mar manyo jopuonjre ma pod ni pacho e thuolo mar juma achiel ma omedi mondo jopuonjre go odonjie sikunde manoluonggie. Ma biro e kinde ma jolony e weche mag somo to koni medo thuolo makama samoro kidek rem nyago lemo kendo mak mana ni ka piny owacho kokalo kuom jotenda kata jatend piny odonjo kendo kelo chik mabiro neno ni jopuonjre ma pod onge kod omenda bendo mi thuolo mar donjo sikunde kapok gichulo omenda go. Judith Omondi leronwa weche ma otenore kod sigana ni ka bende midhiero ma okwako jopuonjre ma pod nitie pacho bende omenyo. E sub-county Malurambi, county ma Kakamega, Nixon Baraka donjo e kwan kawuono mar miche mag jopuonjre mag grade mar 10 mapok oriwore kod skunde mag junior sekondar juma achiel bang' jopuonjre mag grade mar 10 chako donji e skunde. Nixon ne oyudo points 68 kendo winjo riwre kod skundi yawuowi ma Butere. Kata kamano gi ngima wuon mare ma osebedo ka yware kod tuo ok onyal yudo omenda mar chwale Butere Boys. Sina mbele wala nyuma, tafadhali naomba mnisaidie. Mimi mamangu aliniacha nikiwa miaka 3 kwa sababu nilikuwa na severe financial problems. Up to now sijai mjua. Hapo mwanangu amefanya bidii katika masomo yake hadi akapata alama
68 kati ya kutoka kwa 72. Sasa yote aliye huko nje ningeomba nisaidie ili mwanangu aende shule. Alikuwa ameitwa Butere Boys High School. Sigana mar Nixon en mana achiel kuom sigana mag jopuonjre mag grade mar 10 mapok oriwore kod skunde senior sekondar, kendo gine magimiyo migawo mar somo omedo ndalo ma jopuonjre gi owinjo donjie skunde nyaka tarik 23 dweni. E twak marwa kod Boaz Waruku mar Elimu Bora, sirikal owinjo manyo yo mar manyo kaka jopuonjre gi donjo e skul. Pod wadhi bedo gi nyithindo madhi bedo gi tabu mang'eny, sana sana kaka nawang'iyo kata ikruok mane giketo mondo nyithindo moe grade mar 10, grade mar 9 donje grade mar 10. Yudo ka ikruok no bechgi ni malo mang'eny, jonyuol nomiyo pok otero nyithindgi. Koro kati medo negi na ndalo ni mondo migi biti ka pok pesa no yudogi, pod wadhi we nyithindo mang'eny chien. E ripot ma ogol kod migawo mar arita, 61% mar jopuonjre mag grade mar 10 oseriwore kod senior sekondar. E teko mar chopie lek mar 100% transition, migawo no ochano wuothie dhot ka dhot mar manyo jopuonjre mani pacho, go oporo kokalo kuom barasa mag anyuola, kuonde lamo kaachiel kod chwalo sir mag basari kokalo kuom sirikand counties, CDF e kind sir mamoko kaluwore kod oboke margi. Gino makata kamano jolony e weche somo koni owinjo par matut. Kanyo ka sirikal nadwa ni mondo mi okony, to onego ging'i ni tang'o momiyo system man wachako mwaweni dhi konyo, mwadhi miyo nyithindo bedo gi yot gi jonyuol bedo gi yot, ni ang'o miyo mzigo ema medore. Onego beni ging'e ni mzigo no gine monego giting'. Education king'iyo budget mane giketo 2025 en gi bilion 702. Kik kete budget kata lal, pesa nitiere gikawo giketi mondo miyo kony skundegi. E weche makit somo kata pathways mag Woodwork metolwaki e kind mamoko, bende Waruku ywak ni nyalo lal ka okores gi mapiyo. Mondo mikik learning areas ka dhi tho kendo idhi gol gi oko kata finally biyud ni onge ng'ama kawo gi. To kendo ka onge japuonj to ere ng'ama dhi konya, ng'ama dhi tiega kanyo. Mano kama onego gi address sani. TSC nigi function mar advisory kanyo ne sirikal mamalo, mondo mi gi kony, gi integrate, gi wuo gi training institutes, universities to gi teacher training institute mondo ging'i kaka gitimo tiegruok no. Judith Omondi, Ramogi TV. Koro mogi wasudo gi weche mamoko, koro mato tendre kod weche mag masira. Rowere moko ariyo wito ngimagi bang' nimo e yawo manitiere machiegni kod aora mag Atara mayudore Kabete, kaunti ma Kiambu. Rowere gi nowito ngimagi kane gidok dala bang' wuok e od lamo e Odira. Wachore ni rowerego magin johigni 13 kaachiel kod 14 ne orawo go abal sama ne gidok e mier ka giwuok e od lamo, to kanyo ema ne girado e kod masirano. Rawera machielo mane ni kodgi ne otemo goyo koko ka oluongo jogweng' mondo resgi, to kata kamano ne ok oyudo konyruok. Jogweng' ma Rukubi wacho ni kanyo en kama ok ber, ka gidwaro ni mondo chiel yawno kaka yor keto arita. Na ndio hatua ikashukuliwa, tukaenda huko na tukawatoa usiku. Tuliwatoa lakini walikuwa wameaga. Wazazi wao walikuja na pia wakatabua miri, na pia miri tukashukua tukapeleka St. Teresa. Kuna watu wengi tumetoa hapo, wanaendaga kuswim, na ukiangalia katika huko ndani kuna mizizi ambayo huwa inashika watu hapo ndani. So ukienda hapo it's very deep. So tunataka kuangalia vile tunaweza saidia tusipate maafa ingine. Mto inakuanga kubwa sana. Sasa watu wanavutiwa na hiyo umaridadi. Sasa wanakuja. Watu wengine wakikuja, kuna watu wengine hawajui kuswim. Wanajikuta wameingia pahali ya. Sasa unaona tunapata kitu inaitwa kifo. Kifo inapatikana. Hapa ni mara mingi sana ajali imepatikana. Wageni ndio huwa wanakuja, manake hawajui. Wao ndio wakiingia ndio hajui mambo ya hapa. Adwani mondo wadhi yweyo madundo gi thuolo ni aneno ka ote medo donjo kama ka kod kacha, kaya wamedo nyisa kaka weche chalo no ka
Councillor Francis Obwanda mano wuod game ng'isani aneno Ramogi TV game Ramola ka Wood Tsunami Party leader mar ODM pod nigi tich mapek mbele ka Kakamega County ODM delegates opogore ariyo kamachielo yie moro ni Kibra moro ni Kakamega wachomo kanye baba nowacho ni wadhi Kanan sani joma jo ODM jomoko terwa Singapore moko koro bedo matek mano Obwanda mawacho kamano erokamano ahinya. Jared Odhiambo ng'iso ni Bati wasebedo ka waywago sitima chakre tarik 10 dwe mar 11 2023 nyaka sani be wan e Kenya dier Suna West e Nyabkemo mano Jared Odhiambo emopenjo kamano aparo ni jotelo winjo be ni koro kawo ting'no mapiyo mar neno ni kanyo bedo gi sitima. Makamu ng'isa ni Bati aduoko erokamano ni Ramogi TV kuom kelo weche manyien mong'ith e Ratil. Kinano ka Ratil dhi chwakore twak. To kapok ochwakore twak ng'isa ni fuana ne boss na Super PS Dr. Raymond Omolo. Wacho ni wan kako ganda luo walu Dr. Oburu Ogenga gi Gladys Wanga ma waluwa wan okachak walu ng'ato kendo. Mano kaluwore kod makamu. Okay, Kasto Wilberforce Otieno mano wuod North Kanyamkago bende ng'isa ni North Kanyamkago ofuane gi te wacho ni kwe gi tich matek ema nyalo kelo ber. Wakaw yogi kanyo ka oduogo odwan gi mamoko kasto wabiro bedo gi twak mar Ratil. Kik idhi mabor. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hiyo ofisi. Huu sio uhusiano babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV.
This January, give yourself permission to slow down and reconnect. A pause before the year takes over. A reset that feels calm, not forced. Reset in Diani, where time feels unhurried, the ocean moves softly, and every day invites you to simply be. From 43,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 peaceful nights in Diani. White sands, calm waters, and moments designed to help you come back to yourself. Because the year doesn't need to start fast. It needs to start right. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. Majioni ya Kuramogi wadhi nyime gi weche manyien. Jopiny, johala kod jolupo manyandiwa e kar chung' od bura ma Suba South, kaunti ma Homa Bay, wuok tung' mosuo kod kambi mar keyo teko sitima e pacho ka Kenya Power. Kaluwore gi onge mar sitima e chiro manyandiwa dweche ma ohinga 3 nyaka ne transformer ma keyo sitima e alworano kethre. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay, Alia Beach, nigi ler mar wachni. Chiro manyandiwa mayudore kancho bura ma Suba South osebedo maonge stima kuom thuolo moingo dweche 3 sani nyaka ne transformer makeyo stima alworano kethre, gino ma osemiyo arita kwe onjawre alworano kendo rocho chenro mag ohala e chiro manyandiwa. Onge mar stima nyandiwa ne ochuno jodak kod jopiny matimo ohala nyandiwa ka hotel kod jakom dhewedhe ma Suba South William Onditi bago ng'anyo ka ginyiso e chwang' margi kaluwore gi pek masani koro gineno nyandiwa nikech onge mar stima. Stima makoro onge nyandiwa ka osekelo insecurity maduong' ahinya. Dhano luor kaka dhano dak nyandiwa ka nikech ka oting'o dhano mopogore. Nyandiwa en town man gi dhano moinge 50,000 to dhano gi duto depend ni mondo gibed mangima. Kendo ohala maduong' ka en nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Joma ne timo welding nyandiwo kwamo te. Joma ne timo saloon nyandiwo kwamo te. Dukni tego tende ok nyal uso kata mana chak mag mala nikech sitima onge. Transformer ni osebedo maonge ka. Mokwongo sitima no kethore dweche 6 mokalo. Kendo koro sani nyicha no bimo chako kawo transformer ni ka maonge explanation malong'o ni tibiro kede karang'o. Nyandiwa en achiel kuom kuonde machendo mag lupo osebedo ka dhi nyime okang' mamalo kendo jolupo kod johan rech osebedo ka tiyo gi stima e kuonde mag kano rech kik kethre kapok ousgi. Kata kamano sani gikwano lal maduong' nikech onge mar stima e alworano kendo kata mana weg dukni ma uso mwandu makethore piyo koro chuno mondo ti kod yore mamoko mar geng'o lal ma ginyalo yudo. Baraf nong'iewo siling 800, sani baraf nyandiwa ka ng'iewo 2,800. Samoro iyo mbeta koro ingi pikipiki nyaka nyandiwa ochwero rumo. Jonam ywak kabisa, rech kethore. Wakwayo CS marwa kwachako go piyo wandai mondo mi ekonomi marwa odhi mbele. Kendo nikech wadwaro ni ekonomi obed ekonomi maringo 24 hours. Omiyo gino wakwedo mabor okang' mamalo. Transformer wa mano kethore to jogi otamore loso. Nyoro kane gibiro to gikawo transformer moginyiswa ni gibiro lose karang'o mondo mi wan kaka jo business community manyandiwa wayud konyruok. Bende johala magolo rech nyandiwa katere chirni maoko wacho ne giyudo lal maduong' kendo thoth rech magikawo kuom jolupo kethore kapok ochopo e chirni. Kwayo margi en mondo mi Kenya Power oternegi transformer manyien nyandiwa mondo chenro magi mapile odoge wang'e. Tulikuwa na muchari ambao tunawekanga samaki kila wakati. Kwa hivyo muchari ya samaki inatokanga kutokana na stima. Stima mwezi 3 hatukuona. Tuko na ice plan ambao tulikuwa tunanunua barafu, lakini siku hizi karibu mwezi 3 haikuwa wamefanya kazi. Ama factory ambao tunapeleka samaki watasema samaki yote imeharibika. Hiyo hasara tumepata hiyo mwezi 2 ama mwezi 3 ambao tumekosa barafu stima imetuletea hasara kubwa sana. Samaki naye inategemea ice. Ice naye kama hakuna stima, hakuna ice. Mostly hata sahi hapa ukiangalia boti mingi inakaa nje ajili ya stima. Watu wakuli sahi because of stima. Sasa ile kitu ambayo tunaomba county government, national government, Kenya Power watusaidie stima because of sisi tuko na haki ya kupata stima, tunalipa ushuru. Hiyo ziwa vile mnaona hapa watu mostly 99% wanafanya biashara. Alia Beach, Ramogi TV,
Homa Bay. Kausuru nyakoro mogeni mayo grube prango ngwen ga uchiel mag mondliete sub counties duta uchiel medure county masia koro nyalo buonjo bang' yudo sir mar omenda maromo $5.2 mar bugo grube go kowuok kuom riwruok mar Raymond Omolo Foundation motele gi jagoro mongiro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ka giloso e kinde chenro mar chiwo chek ne grube go. Apisa mochung' ne chenro no Pitalis Ogendo wacho ni mano en achiel kuom yore mageto keto omenda e ofuku mondliete kendo bero ngimagi kokalo kuom ohala gi kungo kojiwogi mondo giti kod omenda go e yo makare. E kinde moko kuom mondliete manoyudo sir makamano puoyo okang' mar parogi kendo goyogi jek nimar gisebedo kod rem modhuro kaka nok mar omenda mar chako ohala kata capital e grube ka koro gisingo mar tiyo gomenda go mar chako ohala mopogore opogore mar jiwo ngimagi. Grube moko gi Majatelo Raymond Omolo timonwa guruto ogolowa kama bor Jehova ogolowa kama bor mondliete bidos duto mani Kenya omako obed South Nyanza obed Ugenya obed Kure omako te Kisumo te piny mangima waduoko nero hamano to gima neno kuom Ruto kod Omolo pok naneno moyierwa mondo ruodhi imiyowa pesa imiyowa chiemo iluongowa ibuche Nyasaye mad kony jogi mondo bi oparie mondo riete nyicho wasenyiewo kombe waselo kendo moko nyicho timo table banking magi wadhi madogo kombe machielo kendo wadhi kendo duoke table banking gi maendeleo mamoko kech wagombo ni wapidh gwen. Koro pesa mane wayudo kawuono wapogo ne grube 40 kod auchiel mane waseradogo kendo mane ubiro bondo grube gi duto te wamiyo pesa maromo gi $121,021 grup ka grup kendo mano duto te kiriwo tineno ka en pesa madhi ne $5.6 mano pesa duto mwamiyogi kawuono. Kawadonjo meche mag tuke ne klab mar Gor Mahia oidho malo kendo chung' e thuolo mokwongo e lig maduong' ma pacho ka KPL kod points 33 bang' diemo klab mar Mara Sugar gonde 3-0 e lap ma Nyayo National Stadium. Gonde Gor ne olo kod jotugo Felix Oluoch e dakika mar 15 kapok Musa Sharif medo ne kogalo gol mar 2 e dakika mar 30. Samuel Kapen nomedo ne Gor gol mogik e dakika mar 44 ka loch miyo kogalo thuolo mar idho nyaka thuolo mokwongo e tuke mamoko ma KPL motugi kawuono. Kakamega Homeboys ogoyo Kariobangi Sharks gonde 2-0 ka Murang'a Seal bende ne olenyo Bidco United gonde 2-1. Analeta minus Sharif Mara Sugar alianza Jackson Twang Mula run nzuri akaleta minus kwa Kisharif Ebeneza Asifua analeta ndani Kapen tatu bila Only deserve the win. I think they were more superior and better than us today. Lazima tuwapatie hiyo pongezi ndio pia sisi tufungue room ya kuweza kuiona mpira kwa nafasi ya pili ili tuweze kukua bora mechi ambayo imefuata. Jackson, Alpha and Pius, they are people who can play and exactly what we expected is what happened. We control the game. We've given them we have a lot of options whether to attack from the wider areas, wings, or play in between. And today they have the option to make that decision. They took a very good decision in terms of how we played the first goal from the wider areas and score. So it's been good. We were very, very happy how they processed everything. Kora mogi kawang'io moko ni klab mar Kenya Ports Authority KPA odonjo gidieny mar time 16 bang' loyo klab mar Kenya Airport Authority Police Unit Kiapu sets 3-1. KPA noloyo set mokwongo points 25 kuom 21 kapok Kenya Airport Police Unit yudo
loch e set mar 2 points 25 kuom 25. Set mar 3 gi 4 ne ologi tim mar KPA points 25 kuom 19 gi 25 kuom 19 kaka luore no. E tuke mamoko mag odiechieng' mar 4 mar tukego, klab mar NYS oloyo Kenya Navy sets 3 moriere mar points 25 kuom 23, 25 kuom 22 gi 25 kuom 19. The game was good. Ukiangalia mzuri kabisa on my side because they are still learners. Most of them are beginners, 17 to 18 years, fresh from school. So where they are, I can see they are going somewhere. We have a league coming up soon, so it has already boosted the morale of the players. Wako tayari sasa kupambana kwa league, maana league ndio muhimu zaidi. Hata kama hii ni Kenya Cup iko muhimu, lakini league ndio muhimu zaidi. So but they are geared up to play the league well. Nakora mogiro kamano kuom keti Ramogi TV, weche manyien mag ratil chopo e giko ka oduogo kata wadonje e twak kaneno ka Roblin Goje wuod Nyateke urko Nyangora Bala ng'isa ni Bati. Jotelo koro nyaka ng'i mbele kinde ma ing'iyo gi gwenge mamoko, kendo samoro ka dongruok ok dhi maber ahinya gwenge makaluo tibiro tud kod weche mag siasa. Omiyo gie sani jotelo mer keto maino eneno ni thuolo modong' ni oloso kenge mabiro bero ngima jopiny, kendo kik siasa manyalo nyiso pogruok okel pogruok manyalo thiro oganda, kendo wacho ni kaka gwenge manyateke winjo bed ni keto maino ahinya ng'iyo yore mag tudruok, ka wacho ni achiel kuom daraja moko nitiere ma nyamburko kaloe e wi olalo kata daraja molos kod yien. Wacho ni magi gin gik manyalo miyo oganda luo nenore ni ok ohero dongruok kata ok tim dongruok e kinde ma siasa ma giketo mbele. Mano wach kod Roblin Goje. Erokamano ahinya okelo loch ma jakiranda ka chieng' 7 imbe aneno ka ote mari odonjo kar kaendi kaachiel kod Pastor Komborwa to kod Shemutho Soja. Wakaw wiyo gi kanyo wenda osedonjo ka Omulo Junior, Brian Wenge, Freddy Kokango. Siasa e ratil bang' dakika machuok. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi, ka timni rach to nyingi ema kethore. Beikori mar doke pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia, kar nyamerwa dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Teke teke na we go boda.
Chanua Dam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine en machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwer guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa 3 otieno, mana Ramogi TV. Be ikori mar dok e pacho, kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendni wa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, sa 2 kod sa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Nyakuramogi oruwoda ming'alo yierombo gi ng'eny. Joma notemo kwane Nyakuramogi nomodho pi ma pi owiyo ma gikublos nikech ne gitemo piem gi ru mar pi. Bang' thuolo mar dwe mangima, chiegni kadhi dwe mangima Nyakuramogi nyaka ne wakaw yweyo mar ratil mana motelo ne nyasi mar Christmas kod chakiga. Ratil oduogo 2026. An ka kod yawuoyi adek ma wadwa keto godo ratil kawuono ewi mesa Nyakuramogi. Wang'iyo siasa e piny Kenya gi thuolo ni kinde ma ji luorore ka gi kacha. Jatend piny William Ruto nyodok e gwenge mag masawa mar piny Kenya koromo kod jokanyo mag UDA manyiso sigla mane kata signal mane
ne ogendini mamoko ma bende konigi ne twak mar manyo kaka inyalo los sirikal manyien. Duond bura mar ODM nyocha ko kampen margi mar Linda Ground Busia kawuono ne gin kaka mega powruok oneno kweth mag jatend migao Wycliffe Oparanya kaachiel kod mar gavana Fernandes Barasa obago rombe mopogore. Oburo koni osewuoyo kodgi. Moro bende nitiere Kibra, an kod Mulo Junior, Fredrick Okango kaachiel kod Brian Weke. Machiegni uru e twak mar Ratil mokwongo e higa 2026. Otore e lwet jachwech. Siasa chal nade mar piny Kenya Okango? Erokamano, aduoko erokamano Bati kuom luongo wa kendo wachako higa manyien. Ratil wasekete mesa. To kako ochakore ni dhi gwere to dhi. Siasa osechakore. Siasa ma Kenya higa achiel kapok yiero chopo to jo Kenya ikore kendo giseng'eyo ni ng'ama gidhi yiero chakre MCA nyaka president. Ng'ama dhi yiero? Ng'ama gidhi yiero jo Kenya mong'eyo to giseng'eyo sani. Gima wacho ni en ni wan kaka jo ODM ing'eyo malong'o bende sewacho kendo selando ni wan koro waloso ground, walinda ground, waseikore mar go mbaka gi jomoko. To kapok wadhi e mesa mar go mbaka nyaka wang'e ni to e gwengewa ma piny kucho, e county, e sub county, e polling station, e ward, to jowa chal nade, party structure chal nade, wakelo ji rowere, joma minde, romone, mondo mi waket chamo bedo motegno. Ka wadhi e mesa kacha to koro waikore to no wawacho ni wachako gi UDA kapok wadhi romo gi jomoko. Ombulu ka biro medo. Tan gima wacho ni e ODM mwaka bende wan gi demokrasia. Ng'ato wacho mare, ng'ani wacho mare, to kochopo to wariwere kanyakla to wachomo kacha tir. To gima mondo akon jopiny. Yes. Oganda luo. Ka ne Nyasaye omiyo ngima mokelo jowa e piny ka, to wang'eyo ni jorowere ok onego cha jodongo. Jomatindo kik ucha jomadongo, kik icha wuonu, kik icha kwaru, kik icha neru, kata siasa lombi mana manade, kata neno mana ni ma kora wuok aromo. Gima wuoru osewacho, gima minu osewacho, gima neru osewacho, to gima pati osewacho, lo mana mar pati. Nikech joka neno mbele, to wadwaro ji te pati ka. Gimomiyo wadwaro ji te pati ka, onge odiochieng' moro amora e Kenya ka mobiro loso sirikal ka ok wariwore gi jomoko. Raila Amolo Odinga nong'eyo kuma ae, nong'eyo kuma wantie, kendo nonyiso kuma wadhiye. Owewe broad base gi 10 point ang'owa agenda to gi naduko kanye ma wantie. Otore lwet jachwech Weke. Yeyo Omulo mokwongo kawinjo Okango ma ng'ama ahero sana kendo en okil owadwa kabisa. Kongi opuonjowa kaka jaluo, akia ni wuon ng'ato, akia nang'o, nyathi kik yany wuon gi. Mago gik mabecho. Ting'eni be gimokia ni ing'eni nyathi ka wuon gi otho. Mabe adwa puonje. Ka wuon gi otimo ang'o? Otho. To wuon gi owe gik moko. Owad gi wuon gi okaw gik moko. Gigo mol piny kuom nyithindo to weche ringo. Mano be puonj mar joluo nyaka ng'e. Koro kik ochak chapo aka ni akia ni akia ni kik iwach ang'o, adieri mantie en kama mok abi wuondi. ODM tin adi? Achiel mar Raila Amolo Odinga. Bad nitie paradek. Paro mokwongo en jodonga ich ma osechiemo, manigi tije, maloso mogo, ma ng'iyo igi. To ng'ini oganda joluo. Ne gin gisekaswa ni nowewa e broad based, wan rombe, wadhi, wadonjo, wan wae. Mano ema gidwa keto wano. Ni ng'eyo, kata nyocha, sani ne wabedo piny kaka Central Committee. Central Committee wacho ni wadhi wawuogi jomoko, like-minded parties. To kapok Central Committee otieko, jodonga ich moko siringo town ka, gigolo press conference ni mano UDA magiwacho. Ineno, jodonga ich gi ema route number 1. Route number 2 nitie ma pingo serikal, CSA. Ma wacho ni gin one term, ogidwa winjo wach William inyoji, demokrasia onge, iteka nyithindo nyara, inego jowa, inyo jowa, mago be nitie party waka. Then nitie number 3, maana Brian Weke antie, gi nyomoko, maybe isewinjogi. Ma wacho ni bring them together.
skata noan to wan wawacho ni ok wadhi donje discussion kaka gidwa terwani, ok wan rombe, wan joluo nyaka wapangre. Udwa donje nango? Wadwa number 1 sani Linda Ground maginyiswa ni Linda Ground. Wadwa ni Linda Ground omiyo jende watich. Wadwa ni Linda Ground sani ni kelo ni ndiko jopuonj. Linda Ground indiko nwa jopuonj adi? Onge. Magi joma dwa chako twako weche. Wane serikal. Dongi sengiso ni wane pros based. Koso pok iwinjo kagi wacho. Wacho ni yoe usadi wa control wan gi gine ne. Wan gi stima. Sani stima osedonjo e mieche adi dalawa. Nyocha adhi ukoma village Mfangano malo. Nyathi pok noneno kaka switch kaka chalo chakre onyuole. Korwa male got Nyasumbi onge stima. Kata sani kaka wuoyo kodi Luanda ma center wa stima no muoch nyocha nyaka sani 3 months emine no kagigo timre. Linda Ground ni polisi adi magise Linda Ground go magi ndiko nwa. APD gise Linda Ground go mani gi ndiko nwa. Mondo giwachi ni wane serikal nyaka wa feel joluo ka wane serikal. Miwa jomoko manie gym NNBC yode gym ni en chairman mar budget to chairman mar budget bonyocha ne waneno miluongo ni Ndindi Nyoro ogera skunde te nyaka ngama wiye rach tiles oketa skunde te e konde te chairman mar budget marwani otimango wandai ni serikal okonyo wageno ing'eyo mondo jaluo wach ni en serikal ni wade broad based wadhi maber nyaka wane matunda no kachopere jowa e kaka walindo ground ok ni lindo ground gi threatening ni ng'ato ok nyal dhi Kibera mago kwa bi yene jogi Omulo. Yes, George Bati. Mechigni. Erokamano kenda wacho ni happy new year ne joni kwa Ramogi. Ncha wadiche ground, ncha Samburu gi Laikipia, ncha wapango ground watimo grassroots. Nena no ka UDA. Ker nyoromo gi jomo yier e polling centers. To mane kaka wadhi. Igani en iga mogo e kwano. Igani en iga mochore science makoro wapango kaka papringo. Igani wapako pala. Wadi yango go mwanda makoro di wadi golo kujo nikech iwacho ni kapoki nego mwanda nyaki go ingini to kanye mi dhi wite asere to igani okwadwara ndhoga igani okwadwara jodonga ich to kenda nyisi George Bati ni ano kabibire ratil kana da wuyo gi weke ka weke poko declare no ja 1 term koso ja 2 term o weki ko itwa nikech weke en owacho jodonga ich weke wacho ni ontie jo broad base weke ntie jo one time kanye onyiso akawuono ni en ja 1 term koso en ja 2 term koro owe kiko ito wacha kama ngisi kapo kwa ja 1 term koso ja 2 term adhi migo ibro wacho mano nyaki wacho namba 2 ingeni ODM ne en bas maduong to bas ni wuon bas no senindo to wuon bas ni ogore ne Kenya ka wasebedo gi gimiluongo ni political revolution watikore gi political revolution wabedo gi social revolution ke political revolution ne mukelo katiba manyien mukelo democracy mukelo human rights sani wan gi miluongo ni economic revolution oweke gini dwadwoko wae political revolution mane waseweyo mane jakom ositieko sani onego beni kaka koro driver ma en jakom no senindo onindo gi kwe to gin to koro pod gi ndhoge kumonindo no driver ka nyose mi oburu mondo riemb basni to abiria machalo weke gini gingwenyo ji e basni giketho hewa e basni gikiko itiji basni akene gidwa time nade koro ok gidwa respect driver gidwa ne bondo basni ogore wan wadhi Singapore gini gidwa kwa Munyoro koro gimwang'eyo badi mata da wacho moka wuon ano ka wach ga gimoro ni ati ni awacho buwok awacho gimang'eyo weke gino we chamo pesa Uhuru Kenyatta to mana nyise kawuono owe chamo pesa Uhuru Kenyatta tiyo gi jogi marach Uhuru Kenyatta tiyo gi Sifuna gini to magi joge weke Uhuru Kenyatta tiyo gi joma tindo mondo keth bas manyisi ni mondo giketh gikik joluo to mano ko biye what does Uhuru Kenyatta stand to gain gido ni mondo koro ginyiewo nikech gino ni onge ng'ama ginyalo nyiewe Nyanza koro gimanyo joma rep jodonga ich ma en weke gini ema koro itiyo go mondo ketho ODM to mano wanyiso gi kawuono niya lakini ginyiswa ni gin jo 1 term koso gi jo 2 term development magisekelo Nyanza mose gido Nyanza kai development en gina wacho development but ngene jogi gini jo ariyo ka gisewuoyo iwe na duoko gi then gimedre
adwani kimiyo gi time kimiyo gi 2 minutes imi ang'wen abo diri kod kaka progress sawa adhi mi time yes all right yes ne wadonje broad base wadonjo gi dirisa kane wadonjo gi dirisa to wadonjo sa matin odongi gachiel gi nus mondo watiek wuodheni mar 10 point agenda koka wadhi donjo gi e dhot yie emomiyo sani koro walinda ground okonyiso ni koro wane sirikal ni wawe gima timore linda ground warito jowa waikogi gikawo kura gi register twadhi go kura kanyakla mondo wadonje sirikal gomulo gini e sirikal midonjo gi e dhot namba 2 ayie gi mulo wacho weke en ngama wakni weke ni kogi gotieno ochomo Karuto kogi godiechieng kendo biro gi pikipiki kogi sa auchiel ochomo Kouru odhi kwanyo pesa Kouru donge en kawariambo ano kawachi kawariambo to wachi weke we wuondo joluo wuondo jomatindo gik mitimo gi werigo allow me to respond jo Kenya ong'eyo kumwae sana joluo weke dwa dwoko wa ndara Raila Amolo Odinga ne wadhaw go ndara otero wa ndara igni mang'eny mara ile doni jowa osetho ndara minga wahayure ndara wadhiure mesa weke wane mesa ok wanadoke ndara ing'eni weke en ja civil society osiko mana ndara wabro maandamano okero na ticho ganda sama ine ndara okero na ticho ganda oganda mana weke onge gimo kedo ne osiko mana niya ni jodonga hich siye kure ka ODM en achiel ka weke ni ODM mopogore owuogo dhi kawa Munyoro penjo no niya oda umulo penjo no oja one time koseja two time owacho no dhi dwoko mano weke ma is a fair playground kikipar ni wadhi ng'adi e thuolo il thuolo mar dwoko weche madito mowach kuomi ni Karuto otieno kama chielo odichieng kidhi koni godichieng gotieno in kama chielo oda umulo ing'eyo ja one time koseja two time adhi duki ing'eyo bati adwani ineno wetega gi ariyo gi ing'eni gin gi system wa ma ODM ni pok gibede ng'ani ni ja ODM ng'ani ja UDA ne en ga ja ODM kinde ng'ani ne en party moro mar Kuro Aukot owuok kanyo odonje KANU sani odonje ODM sani odonje ODM kapok odonje mesa kapok ologo okango ji logo to do weke no wenu thuolo mar loso nikelo e class koso weke no wenu thuolo mar loso to nino kodwok penjo waonge gi time ana mi time madu ka gitieko to weke dhi mbele gitieko dhi mbele ineno jogi problems mosekalo gi Raila gi kia ing'eni gitemo uso broad based margi ni gitemo uso tutam kuom joluo ok donji koro gibedo piny ma gipenjre ni to problem en ang'o jogi watemo uso ne gi anguro ni to ginyiew koro ne gidhi gibedo piny ni giwacho ni koro gidwa manyo Uhuru Kenyatta gikel koko ma gibogo godo joluo ni koro sani ema ginya wacho ni Uhuru monese retire ma sani be okwachi wach siasa mani busy ni sani ni ema miyo wa pesa mani jo ODM ing'eni aneno ni Uhuru masana Uhuru Kenyatta no masani unya wuoyo marach kuome ino ng'eni unu kia kama wae Uhuru notimonwa wan kaka Raila Odinga ni sama Raila no mosre gu Uhuru mano kia gima notimonwa nikech sani uchamo pesa moko mathindo ni koro dwa bugo joluo gi koko ne gichako gi koko moro miluongo ni Kalonzo okotiyo gikelo koko ni Gachagua okotiyo koro sani gidhi manyo Uhuru Kenyatta mose retire ema gidwa bugo godo joluo omera adwani akonyu propaganda mang'eny gi akia ni ng'ama dhi State House gotieno kudwa penjo ni anang'o gik mawacho gi dunyawe ni anan tutam kata kiwinya ema pinji ni kaka uwoyo ni odwoko iwinjo sadwoko koro wacho ni en Uhuru siepne en ja one time to okinya bedo one time to ine ODM signature mar Raila Amolo Odinga a broad based arrangement coalition document Raila Amolo Odinga keto sei duto keto sei time pode marweke dongane flow yes jogi isiti kopeni sero kura ne joluo yes is very easy bi kuom joluo inyisi gima inyatimo nwa kata ng'at gi magiwe ni an gi problem ne gino aonge problem kode ng'at gi no the only problem manago kaka gidwa tero waka karombe kama gidwa tero wano ni gin gi chiemo gin gi mor to joluo sadre an kama an gi loyalty mare en jaluo kama an gi loyalty mare en japiny
kama ngi loyalty mare en ni oganda wa winje maber unu ng'iyo iyeu mano kabidingo ni sani inano bati nyocha gidhi kibira nigi threat ni ngata kibi kibira ka onge ngano wacho ni ngaro kibira kare une team mane mukia donge nagi threat ni adimi utuno mondo duoke ni sande ji kibi wacho bati niya ineno idwa threat nyar Raila Odinga kweli magi ngageni ni sie jo udwa threat nyar Odinga gi wuod Odinga nigi gidoji kibira e dala gi giude odojo maonge nyaka socks threat ni go biyiego we will scatter no kata jodo waichi nyaka wakel gi karibu order ODM not achiel teyot achiel ka wasewacho ni ya wadhi bi NDC ni bi NDC gigo jo pinjo ODM madhiye an gimomora omulo ODM nen duond bura masama ne weche tek jatend piny William Ruto no ywayo machiegni mondo gibedgo makwe obede samoro koko nyalo betie kata mana UDA samoro kinyalo no maber ahinya ang'o matimore kata mana ka ing'iye oko kama untiere mok samoro joma ni ODM ing'eyo gimomiyo orachnwa nikech gimo waseketo siep kendo osiep ma waketo mano chako gi jakom wacho 10 point agenda waketo gimoro amoro bedo maber ineno Nyanza omi priority development uketo iu matimore development king'iyo badi ni Nyanza maji complain nikech otero stima Nyanza king'iyo otero stima Nyanza opio ndai ni Nyanza otio kaka tsade Reyo Omolo tinyaka gi iluongo ni Monliete jogo tiyo gi Nyanza kendo Nyanza develop nenore lakini gimomora ni weke wacho ni gin jo one time to gimomora ni ya ni kare ma miyo gikigo iti wacho ni en kako winjo kongo ok ni wan wacho maber wacho ni kaki winjo ka yo Maria ke studio wacho maber ni en ja one time mano gima nyiso weke nyiso maber kecho wacho ingeni kiwacho ni okaja two time kadi ni jakanya dongo kidongi ni ja one time koro nyiso ani kare Sifuna joma weke gini go temina no gi ketho go jo ODM gi gin jo one time koro gima chanda kendo gima chanda wa mayo wang kabisa ni joluo osebedo ka gore ne 50 years wan wagore ni rembo wachuer wan dara wan mwakelo ne ji democracy sana wacho ndini nyoro mokoro gero school ni en gisebede government for how long sani jo ODM no donjo no arwako gi edirisa sani ji bete mesa ji dwa yang dhiang ji te mondo ji obet oketwi gi te jo yang dhiang democracy yiene internal democracy ber sani kade giwacho ni gin genuine ni wan kaka jo ODM wang'iyo mbele wadwa de fogi wada support gimiluongo ni broad base ni to wadhi kata ka gilaro leadership mar ODM to onge shida lakini kao pesa kuom jomok chawa ka wacho Uhuru Kenyatta mano miyo jakom wuoche ni jakom oidho Mount Kenya jakom ni tumempatia kiatu wan kane gidwaro kura mano support Kibaki no chamo pesa je ni gilonyi leo ni mondo gigo abale Uhuru no golo pesa je magi chamo jodonga ich wan wanyisa mondo gigo leo ni mondo jogo abale Lake Victoria gine ginyiso jakom mondo orwak wuoche ne gigo e piny we umulotie kane jakom nyono wacho ni mondo ji odhi Kanaan ni winjo ko wacho ni dwachopo River Jordan kelo shida nyoro ka jawa munyoro cha emanyo wacho nitie shares ni kata jakom no waketo wanga oko bidonje State House waketo shares kacha waketo mtego sani koro weke nyiso joluo ni mondo kacha kawo munyoro ni mondo wadhie mano fuwo kendo mano wanyiso weke ni mano fuwo to kiko nyiswa ni nikech weke ok ja Kenya weke ok ja luo weke en ja oko king'io Patel gin Patel gin tag gin foreigners wamiyo giwuoyo kaka giwuoyo ok wabiyienegi order Indodo ija Kisii Iwani wakia huo Otogoto Iwinjo but yes aningi na era dieri kenda dieri makende niya wan kaka joluo wan joka ng'atachia gima weke wacho gima wacho okonego beno pogore sana kaka wadhi e mesa mondo wapogle more jowa kana donje sirikal mar broad base William Ruto timo ng'wono makende wan ok wagone William Ruto kura to keto jowa kacha sani gima nyaka wang'e ni kaka wadhi e yiero ma 2027 ere kaka wadhi loso sirikal jowa ng'iyo ni gidhi e ndara to gidhi to ji tho ane panel mar victim compensation joma ng'eny mano bedo compensation gin jowa emano tho jokanyana
ai ure ndara ma weketero we Okay, nitiere penjo ka okango nitiere penjo moro ka. Erokamano. Sami duoka ni penjo. Ni kane chako kani wacho ne ODM enota chiel manitiere gi opinion mopogore. Gine gi paro mopogore. Ere richo ka ng'ato nigo opinion mopogore. Richo emomiyo na wacho niya, onge richo. Ng'ata mani ODM di democracy. Ang'o miyo then weka gine mani gi paro mopogore bedo branded ni nitiere joma siro. Nyalo wacho wachne. To ka party organ osedhi okawo decision collective, central committee osewacho ni kara kaka wang'iyo to koro nyaka koro wadwar riwre paro gi joma moko to wachako gi UDA to weke kunyalo wuok wacho ni ni ok wachak gi UDA wachako gi ng'ane mane kumwa pogore paro. Namba 2 weke wacho ni ni jomoko no riembi odhi Kibera to jomoko onge ng'ama riembi Kibera ka dala owate ng'ata nyalo dhi Kibera kendo gima ne Winnie Odinga gire timo cha mano gima ng'ato nyalo timo idhi wuoyo gi rowere tikelo gi e party Oburu Oginga party leader Gen Z nyocho wacho ni wadhi ure NDC ng'ata man gi riyo mar gine telo ne party bi NDC kama kono bero party leader bi NDC dogina na wene ka gi wuoyo koro sababu webe gi wena sawa katieko an gima ng'eyo okwana yenga kaka jo ODM mondo ODM okethe Raila Amolo Odinga no wacho ni ODM ni osebedo higni 20 to kendo wadwa kete higni 20 kendo bang' Raila gima wadwaro nyaka bede mesa waduto te gikwe gi muolo jogi we threaten wa giwe bwogo wa ni gibro lawa wanao onge keje donga ich ni jomoko chamo pesa kanu chamo pesa uru wachu wan gi modo sani wato oda muolo ne wadwa gede lisa weke thulo en mari. Allow me to respond. Yes, respond. To give me a time kaka miyo gi authoritative. Yes. No problem kidwa ng'amo ma ita bwana dongi winjo kidwa ng'e the word jodonga iche nang'o adwa ni akonyi go sani ineno ka jogi okasani weke in 2 term kose in 1 term yani e paro margi ni there are only 2 issues either 2 term or 1 term ni 1 term donga they allow me ni 1 term igolo William tiketo ng'at moro nono to 2 term idwoko William mondo yeni mage jodonga ich gikiani bentie 1 term moro ma wan jo ka ODM be wanyaka 1 term ok jal paro mano nikech giparo gi gin gi chiemo gi mor gin mbele ema giparo ni weke in 1 term kata 2 term weke okinyal chung president ODM in law kwenye swali nyalo bedo donge jogi nikelo na jomo mere studio weke dhi mbele koso joge mbele gi chiemo e wadwa ni wakony jogi 1 term benya bedo ni wan kaka joka ODM wabedo piny waketo parowa to wagolo ng'ato achiel sani Kenya is in need of bati it is in need of a savior wan kamaraj kitgato wuondi Kenya is in need of a savior makati na opposition ma pogiji panga kacha kawagolo negi candidate niko raicha wawuoyo kodu giwacho ni weke bas wadhiru gi Ruto mano gidwa neno nikech ang'o nikech the interest margi gino osechulgi gine payroll gi chiemo gi we wauru joluo mos party leader wani mar ODM allow we o consult all over to samo consult no mokalo wambe waluwe ka wawuoyo gi jopiny then wabo bedo piny to wajipanga ne wach kaka kamwadhiye an ng'eni chakre Raila ochak party wani sani ma the first time ma winjo kane okango gini ni wane ma wamanyo jomoko ni udwa nade wakonyu siasa mane wago chon cha une mani manyo wane mani manyo wa to sani kama wantie UDA ni orumo yo oda ngulo joka Gachagua kucha gioge gi joge sani kura magidongo oko biwodi Muluya onge Jaluo onge Jamombasa onge tingeni gima timre ka bati we are not stupid serikal gima timo maduong ma okine wan eno kama wabede ni nikech wan you cannot compromise us serikal is busy onego ODM don't think ni okone gigo sani gidhi magi mobilize ni wajo Mombasa niko kiyenya luwo gi joho okwabi wuoyo kodi nyocha ineno ka ya tich William Ruto majaluo ni osieko ni dwa bedo president yani kawa uneno wani kineno puke wi mesa nitenga moidhe ni sani
ema ODM iyuare okay Kakamega nigi factions ariyo akiana ngo Jaluo akiani yo siju ne okwafuo magi machinations magi jodonga ich gidwa negotiating with ODM is not easy nikech ODM is bigger than UDA nikech kawa donje negotiating table wadhi wacho ni miwa deputy number 1 serikal wago bar inigadi watimere kama but emomiyo jogi ogidwa mabed pin George Bati adwa correct ngene kawa wacho pesa do igo wani ni wachamo pesa nikech wacho nia wadwa ni wapang kaka jo wadhi bedo ni en case gimadwa dismiss onge kaka Ruto daktari mawiye ler masomo siasa mose puonj gi jakom gi Kenyatta gi Moi go te ni dwa kao ngama ni chung Nyanza ni dwa pogo ku Joluo macha ngama waluongo ni den minimis non curatlex yano onge toche kata minimis den minimis non curatlex mano onge twist macha ongo ka kende minimis non curatlex kata mana mondi oludhe gi neno chung moyudo kura achiel orengo no chung president mano to okobwogwago lakini pesa urumit pesa uruber nyanya kaka weke lando chalo pesa pesa urumit pesa urumit weke kikote luo kikote kwere ngama chamo pesa lakini no maen wach mantie wach man ing'iyo godo telo mar piny gi pok mar mwandu mar piny gimwa konyego wakonye George Bati omulo sama iwacho ni oganda Luo nenore ni opogore nenore kokalo kuom chama mar ODM kuom ranyisi to jatend piny William Ruto dok alwora mar god Kenya ma obed go oganda ma en signal mane munyo bende oganda kawo mapiyo piyo king'iyo kawuono Kakamega nitiere kweth mokariyo machal ka gima opogore paro ma en duond bura manyong'e kaka ji okakoriwo kamoro achiel gimoro weke wacho ka to apenjie okang' dong ne en adieri ni ODM ema ne manyo ODM nok meny ochopo kanye ma koro sani pogruok bedo mang'eny gi mondo aduok ne gine omulo yes aduoki mapiyo piyo onge ng'ama ODM manyo sani ODM ema kani winjo Kalonzo nyocha odwaro ODM Ruto dwaro ODM Ruto nodhi nyaka e 20th anniversary mar ODM kodhi manyo ODM kaka wan podi manyo nyaka sani onge ng'ama wadhi manyo wano kodhi sero ng'ato ODM ema nyaka watigo to gimomiyo koro wadok malo kucho nikech ka weke gino sekelo ni koro gidwa kawo Joluo ni gin jo one term mano koro ing'eni ichalo nyako midwaro imanyo nyako to sungore ni koro gin nyako wan kaka gitemo seyo nyako cha ni ng'ano rach mane gima weke gine timo nyako moseyie be ichakisero Jako to se yie lakini gin jo makoro ketho nyako no gin makoro giketho nyako kanyako no se yie tieni wuon nyako mar Raila Amolo Odinga no winjore gi jonyombo makocha bonyiso ni an na miu nyako miwa uru wuon to kapok utieko mano nyaka wakel to arus okole gine weko ketho jodongais gi ema koro mano koro minimis nan mano koro minimis no kimia time matin awinjo kaka iluongo ni wan wapumbavu sani okwafuo adhi duoko ni okang'o my time koro en mokawo time adhi duoko ni yes jogi ibo miu time bedo gi wasiwasi ineno awinjo ka gisedendowa maber ni wan pumbavu wani anasema wacho ni oseluongwa wan sani wariek kidwa ni watim kodi biashara bed kod wapiny wapang tich number 1 sani wadwa ni kikawo jopuonj Jaluo inyiswa ni imiyo wadi sani kapok watimo wagdi bed kodi okibipimowa sani kikawo polise wakawadi sani kikawo jo military wakawadi kikawo AP wakawadi sani e broad base magidwa ngiso wagdi iwinjo mondo koro wapimi wan jo pumbafu wapimi kawanya bedo kodi piny wa discuss kodi biashara kasto koro wanya bedo ni ka in stima wane korwa yani korwa nyaka sani kaka wuoyo kodi pod wamanyo main road madhi Luo Nyanza
kor lango gi jo ka gine ne kucha jo ka central gi weri gi mendo ne gisetieko te sani gi bati yore moko madhi nyaka ka dhok nekech gisebedo sirikali weke otieko ibo wacho mari wan wadwa ni 2 years ni kapok ochopo ging'isi omiujiza and William Gino by the way ing'eni gin giwe ni wan gi problem kode waonge go en mana niya nyaka wabed piny kaka oganda nyaka wapangi deputy nyaka miwa wang'ad serikal bar wadwa ni PSS ginadi jaluo yudadi parastatol ginadi ere kaka inyalo yudo mago weke ka ionge gi thuolo mar bedo e winjruok machon mondo ipim godo pach ng'ama otwago ing'eni problem magin go ka Raila Odinga Raila ne en one person to nobedo kodwa piny kata nyocha ineno kane gikaso jodonga ich gitero Raila Mombasa gi sign quickly gi William Raila usenia oyo we adhi consult gi joga mara Raila odhi mo consult gi jo piny yote kendo nowacho ni jodonga ich kodilgo MPs kodilgo nodhi gi jo ODM obedo piny magingekne and by the way king'iyo notes mane wuok e gino ne ging'ise omera ineno ng'ama odwa kaso wana godo ni ka wamiye tam mar ariyo modwa kaso wagodo ni kokwa jipanga odhi laye nyaka George Bati ing'eni ber debate kaka wa debate wan joma distinguished guest wan joma ong'e gima wacho weke wacho ka ni en ja one term namba ariyo pod onego wacho ni odwaro deputy president odwaro kiang'o seche ko ni ng'ani be kwa miyo power ng'ani dhi layo kuomo koro eto en kanye ing'eni weke nyaka bed ng'ama riek ng'ama ong'e siasa ba 2026 ni anyisi ni wapango tich to kikone kaka noneno wan wang'iyo gik moko mambele wang'iyo mabor to gima nyiso weke ni pogruok magipogogo ODM no ema ok wadwa George mane mok wadwa gima ok wadwa ni jaluo sani sama wan economic revolution sani ikidhi Central University ntie county ka county ntie Murang'a University Mount Kenya University Kirinyaga University Jeka Embu University kidhi Nyanza University adima ntie Nyanza onge kidhi hospitali mantie level 6 awachukuru county ka county awachukuru county warigi subsidiary universities wachu universities kwa hospital level 6 wangi chata waro wangi chata jogi dwadwa kwa Misri to Misri na kwa bidhie kore mwanyiso weke ni kata mana Kibira mowacho no oburu no senyono Kibira en bedroom mar baba Kibra en sacred place Kibra kamidonjo chalo kamidonjo mali patakatifu kar bishop idonjo kilonyo wuoche Kibra kidonjo Kibra ka in gi respect idonjo Kibra kiketo peke imbe nyaka gi jaodi isenyuomo kata osenyuomi kidonjo Kibra tibedo go kupande mag jo Kibira to gin koro gidwa duo kama sacred gidwa duo Joko Dinga to koro siasa mar ot mag uncles gi nyithindo weke gini gidwa kikogo it joluo to wan mane gima litno nikech sani ka weke gino omiyo joluo mo miss kaka gidwa miss ni to kucho tanyisi George Bati ni kwan mogoyo kucho weke gino ok binyalo weke di chielore gi moye to wan wakonye nikech kodo no beda nguru machielore gi moye all right wadongiraka ng'wen yes weke we chielore gi moye wakonye owe kiko it joluo owe pogowa wan jo ka ng'ata achiel owacho maber ni kidhi Rift Valley Kalang'o ndara yom kidhi Mount Kenya ndara yom jogi osebede sirikal Moi ne sirikal igni 24 Kibaki higa 10 Uhuru higa 10 wan jo kanyanam pok wabede sirikal kano wadonjo mana matin gi visa kama to weke wacho ni wuoguru oko uketho sa kano wadonjo matin kama ni aheuru jo mago broad base ujodoga ich kwa wadonjo matin kama ni gorule weke we monda nyisi gima waseneno igni achiel mano wabede sirikal ni pok nwaneno igni 20 pok nwaneno igni 80 mana ang'ono gimomiyo wacho kama gini wuoni wacho ni dala wuonge taya ni pok obedo gi sirikal sani ka korwane sirikal nyaka koro wakel taya dala wuonge ndara ki pok obedo sirikal kana podu wakeme sani koro wan gi sirikal wakelo dala wuonge gine ute magogero mag investment gorofa sani ka waserondo wadi kelo weke ing'amo somo ng'ama riek we wuondo jodalau dwaro mogo jodalau dwaro ndara nyithindu dwaro dhi sikul to kidwa konwa ni koro ni mondo koro wagore gi joma dhi konyowa ok wana yie ma en yie mar Noah ye no ye marauma ye kalo ye no ye
ye mana uma ye otingo buru ye koro dhiyo ye kalo ye otingo Junet ye otingo Mbadi wan ye wadhigo jogi endi dwaketo dini okwana yienegi gimodwa timo Bati en ni jodi yem tete nyaka bede mesa kwa bede mesa twawinjore kokandare dhi losi idhi kel skunde idhi ger chichni idhi kelo pesa mofukuwa chako sani karang'oma madwa timore okango koro anyisi Oburu Ginga party leader nosiluongo NDC weke onge nafasi maluongo NDC party leaders luongo NDC Sifuna dhi bedo kacha Winnie dhi bedo kacha Junet dhi bedo kacha jodito ditete kwasi biro kacha wacho ni koro wach mari koro sirikal mondo wapogeni wapoge nango Bati weke watie kies wapoge nango joge apenjere te sirikal magi wacho ni en mane nikech gisekaso jowani wane sirikal sani giwacho ni wane serikali don't allow me koro wane serikali for the gini story margi metumetenga tutafanya yani ibo kelnwa stima ndernigo ibo kelgi tije ibo miwa akiana ngo yani gin pod gin ne tuta tume yani kutenga cha emagintie to gini gikaso giwach serikali ngeni serikali apenji ni ya sani ka ODM wana plug ne jogi gini gi serikali mane 2027 serikali wane mo apango jo ODM kawa an plaga kamoro orumo katarik serikali magi giswano wadhi bedet serikali kiko wiwa ni serikali en mana mar William Ruto gima ati ko gima ada wacho ni gimoro serikali okinyal pimo amongo ingene weke ni weke ngama ber ndi weke ngama ber wanyalo sebabe weke ngama ber serikali no weke ngama ber weke ngama ber okibi buogo githuon moto ni sate ni serikali mar William Ruto okitimre bwana en mania kwanza ngani weke wasadi erokamano nyakwara mogi erokamano giko mar twak mar ratil nyakwara mogi erokamano kuom kete ratil wabedo ka kod Omulo Junior Brian weke kachiel kod Fredrick Okango twak obedo maliet chieng' Jumapil manyien bende obro mana chwakore kama nikech koro imanyo kama piny dhi chomo weke koni kawa wan plage to kama odhi onge Omulo kachiel kod Okango wacho ni mae thuolo manyaka ji nyaka bede piny majiego kwano ka ji dhi mbele nyinge en George Batilo ya Mosiro Ratil oriti masani tuna lengo moja Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com or simply send your shopping list on 07 10 487 487 and let's make your